Rokamano. Mano penjo maber kabisa. Penjo mipenjo no en achiel kuom principles mag Saccos. Kapok form Sacco, emo na wacho niya, nitiere chike maluore kapok ikidwa loso Sacco. Kapok form Sacco, to nyaka prescribe ni dhi adhiya to the 7 principles. So one of the principles mag Saccos en iluongo ni members education and training. Nyaka ibed gi Sacco nyaka gol puonj ne jopiny, kanyiso jopiny, kanyiso ok jopiny, jo members, kanyiso jokanyo ni magi e gik wa offer, magi e loan mwa offer, unyalo kawogi mondo utimgo 1, 2, 3. Koro gimipenjo ni be nitiere puonj no, en gima nyaka tim, kendo en achiel kuom tije mag Saccos. Nitiere other 7 principles kaka asewacho ni nyaka ibed jakanyo. Sacco nyaka ibed gi Sacco nyaka ibed jakanyo. Then Saccos nyaka bed ni itiyogo gi itelo negi gi democratic rule ma every member nigi right to vote at every AGM. Koro mago nyaka timre every year. Koro kadwa dok e penjo penjo mokwongo, ipenjo ni to ipenjo mag ber mar Sacco.